kagiko. Achiel kuom achije machido gi nek mar apisa mar Wells Fargo Willis Ayieko. Onegi obila rakruok mane gibedo go e kinde manonro pod dhi nyime mar timo nonro wi nek mare. Achijino noyude magawa moro man machiegni gi Kisumu Polytechnic e boma Kisumu, kama ne otemo rakre gi obila, kata kamano obila ne ochwade gi magina ma ochuo wito ngimane. Ma en achich mar ariyo makoro osewito ngimane ka nonro pod dhi nyime. Lidio Keyo miyowa ler. E kinde ma obila medo dhi mbele gi timo pedha e wi nek mar apisa mar Wells Fargo Willis Ayieko, achich machielo wito ngimane rakruok mane gibedo go gi obila. Jatend obila ma Nyanza Patrick Tito oyango ni ne giwinjo maling'ling ni achijno ne nie magawa moro man machiegni gi kar tiegruok ma Kisumu Polytechnic. Ne gimonjo magawa no kendo yudo achijno manotemo chwado gi magina, kata kamano ne gimaye muya kendo chiele gi magina. Our investigators got this information that this fellow that ran away had taken refuge in this guest house. They came here and approached the management to be allowed to see that person that we are following and who was their guest. When his door was knocked, requesting him to open, the officers were able to hear him cock his firearm. And as at that juncture that the officers stormed in, and as he was endeavoring to shoot at the officers were fast enough to have gunned him down. Mabiro bang' achich moro mamiyo bende wito ngimane odiochieng' manyoro tok rakruok gi obila, kama ne oyude hinyruok manokelo tho mare. Noyude gi bunde ma ichichgo ni mar Willis Ayieko. At that time, one lady was arrested after she got injured and was unable to escape, as two suspects reportedly escaped from the scene. The lady, as it has already been reported, succumbed to the injuries she suffered. Kaluwore gi coordinator mar DCI ma Nyanza, Leni Kisaka, miyo achiel nondhi gi obila ka achich mane riembo nyamburko no to noringo lal gi adhonde mag magina. Mabiro bang' achich machielo moyangi kaka Victor Koth nomaki tich ariyo kar dak ma Dandora Phase 4 e kaunti ma Nairobi, ka koro ibiro dinne kuom ndalo 21 e tesend obila ma Kisumu Railways ka obila pod dhi mbele gi timo nonro matut. One was arrested in Nairobi, and then we had some 2 arrests that were made in Wagai about 2 days ago. And this followed some shootouts, which resulted to the recovery of the firearm that was robbed off from the late. Ayieko ne okwayo mare tich adek juma mokalo e sub-county Mayala to kanochwa report malal mare kochakre tich abich tarik 18 dwe mar 10, kama ne onene mogik ka owuok e liel moro e gwenge ma Barturo Nyamnenia mayudre kar chung'od bura magem e kaunti ma Siaya. Lydia Ukeyo, Ramogi TV.